Nyakorongo jani neno chenro mar kaka wanene gisani koro chenro makamano serumo ma en chenro mano mar mbaka oromo chenro mabeda bro bedo kadhiro nyakarom kanyo sabich mano mar onyango nyinga Sharon Ongao. Okich makawuone chenro mar mbaka oromo nyakorom gajuang walo sanena kotenre kod chal mar somo. Dibed ni somb Kenya weth nyakorom gajuang ma en kaluore kod nonro mabende notim kod usawa mabende koro yango ni adek kuom 10 mago mag jopuonjre mar grade 6 ok nyal somo mawinj sigana mano mar jo grade 3 e pacho kae. Ma en kaluore kod report mano mar giko mar higa mokalo mabende nogol kod riwruok mar Zizi Afrique kanyakla kod usawa mabende koro yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mago mag somo. Kapok odonjo twak nyakorom gajuang wawinjana sigana mabende jafomo marwa Judith Omondi nolosonwa kaluore kod report mabende nogol. En midhiero kod rem machielo e sekta mar somo ma omeny kod riwruok mar Zizi Afrique kod usawa ma en nonro mane otieki giko higa ma okalo kendo yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mag somo. Ripodni ma oketa yanga e nyasi ma otelie kod Safaricom oyango ni adek kuom jopuonjre 10 mag grade mar 6 ok nyal somo mawinji sigana mar jo grade mar 3 bende 4 kuom jopuonjre 10 mar jo grade mar 4 pod ok nyal somo sigana mar grade mar 3 kata bed ni lek mar 100% transition to koni ok ginyal nuoyo class. We look at grade 4 learners and you assess them using grade 3 English story to read. Only 4 in 10 can actually read that story. So it means the other 6 are learning, but not learning at the right level. They are learning not at the level they should be learning. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story. Ripodi ni oyango moko kuom rem maka moro nyayo kendo duoko jopuonjre piny. E nonro ni oyangore ni atamalo 35 mag junior sekondar onge kata mana japuonj achiel mapuonjo kwano kod science mano STEM. Ranyisi ni somo mag kwano kod science ipuonjo gi jopuonj ma ok olonyie pauno. Thoth jopuonjre ma ok tim maber e klase manyime gin jopuonjre mane ok okalo e nasari gino makoro bende kelo penjo kaka piny owacho rido kendo keto jopuonje somo mag ECDE. There is evidence that we cannot ignore ECDE, and if we continue to do, then we continue to struggle with the rest of the levels. Enrollment trends have gone up, investments are going up, teacher education, we see a lot of contribution there. The ECDE centers have increased, and key drivers here include policy and investment in infrastructure. And also teachers. Migao mar somo kata kamano kokalo kuom jagoro ma ongirore migao no Julius Bitok oyango ni gitemo dino rem mantie ahinya to indiko jopuonj ka achiel kod gero kuonde timo nonro. Able to map 1,600 schools we don't have a lab completely, and these are largely day schools and schools which started recently, and we are investing in 1,600 labs around the country so that by January, and that we are doing in the next 3 months, so that by January this year all our schools around the country, each school will have at least a lab. Ripodi ni biro e kinde ma sekta mar somo podo kwa kod midhiero mar omenda kanyaka sani jopuonje mag skunde sekondar mamalo nyicha obugo loro skunde kaluwore ni pok ochwal negi omenda mag somo. Bende jopuonjre ma nyicha timo klas 12 higa ma okalo kamoro ok bi yudo sir makola kaluwore gi report ma nyicha ochwali e od bura. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajuang ngono bende mapkela e penjo mano mar penjo kapo nono ni somb Kenya weth ere kaka ja grade 1 wacho ni ja adek kuom jo kama ntiere jopuonjre 10 manyiso ni adek kuom gi mantiere grade 6 ok nyal somo sigana mago mag jo grade 3 to bende nonro ni bende podo yango fundi mamoko bende giwacho ni 4 kuom 10 mar jo grade 4 makore wantiere koda jo grade 4 10 kuom gi 4 kuom gi nyakorom gajuang bende yangre ni ok nyakram na somo sigana mano mar grade 3 ang mok timre to kot nochako gowa kanye ote yor na bro bedo ka somo le mago machoka ready ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel ka chielo kiny makawuono antiere gi jalony e weche mag somo mabende wabro bedo kwa fuono godo thor wach makama nyinge George Williams. George arwakin machiegni ka thuolo mar muso onage.
Oyaure uru nyikwara moge Jwang. Kamora mora ma untie. Arwako e budho mar goyo mbaka. Mar sombwa ma Kenya ka. Wan kanyakla gi Sharon. Wabro twak maber jikuru itu ma tin mwanyalo puonjo be uwinji. Ka un gi penjo to wuor be waduoki. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya. Joja chak mana kodi. Pachi kotendre kod nonro ma kama dibe dango. Pacha chal kama. Aseng'iyo kendo nono kendo somo kaka ripodegi osebedo kuom higni 10 mosekalo. Ta adwa duoki e higa mar 2019 sama ne tuo mar corona nochakore. World Bank nono manoyudo ni somo sigana kata somo buk kiwango moromo gi ik nyathi ne ni piny e piny mangima. Kane pok Covid ochakore ne entiere notim nonro moyud ni nyithindo mantiere pinje man gi chandruok miluongo gi dho ngere ni middle to low income countries ne nigi chandruok mar somo mane chopo atamalo 57 e piny mangima. To kano chopo kama koro Covid no donje ma nyithindo no bet dala kuom nusu higa mochopo kuonde e pinje moko ka Kenya ka no chopo higa achiel, Uganda no dhi nyaka higni 2 to somo at the right level. Manyiso ni no chopo atamalo 71. Atamalo nyithindo 7 kuom nyithindo 10 manitiere klas 3, 4, 5, 6 ne ok nyal somo e level mar klas gi. Mano nonro manotimore. To ene nonro ma usawa gi Zizi Afrika dhiga go nyime. Kendo adwa chiwo puoch gi pak ne Dr. Manyasa and Zizi Afrika kuom timo nonro ma pile pile ma konyo jopiny ng'eyo ni wadhi adhiya skul koso wapuonjore. Ng'eni nyalo dhi skul ine klas japuonj puonjo to okichopi. Koro adwa define ni gini maber. Gima jogi wacho kani iluonge gi dho ngere e piny mangima ni learning poverty. Dhier mantie puonjruok kata dhier mantie somo. To dhier mantie somo manyiso ochiwo kiwango mag nyithindo ma ok nyal somo e level gi by the time magichopo higni 10. Ja higa 10 ma ok nyal somo book to ok nyal somo story. Iwinjo ka Dr. Manyasa wacho kanyo niya ni gitimo assessment gi sigand jo klas 3 to jo klas 4 ok nyal some. Samoro be jo klas 5 ok nyal some. In fact nitie higa apani e higa mar 2002 kusa 2003 ne gitemo nyaka gi nyithindo mane nie klas 8 gi stocho jo klas 3 to ne nitie nyithindo mantie klas 8 mane ok nyal somo mane ok nyal somo story ni. Manyiso niya gini ok en gir tugo, en gima serious. To ok en wach pesa ni pesa onge mapuonj go nyithindo. En wach matut makawaelo mos tibiro neno ni en gi kidienge mang'eny, layers upon layers ma oumo wach mar somo ni. Koro ageno ni kawadhi nyime to penjo mipenjo kata mbaka mwadhi goyo biro elo nwa tiend wach ni mabiro konyo jodalawa, jo Kanyanam, jo nyikwara moge Jwang bedo machiegni gi nyithindgi to mana nyithindo matindo nikech wach somo chakore kanye. Ochakore P1 preschool kapok nyathi odonje primary school class 1 ochakore mabor. Koro nitie kaka itayo nyathi mos machop e level monyalo some, lakini kine nyathi chope class 4 kapok ong'e somo to mani ng'eni ochimo kama. Koro somo dhi bae chuth, odhi bedo nyathi madongo machop ng'ama ng'ongu masomo tama chuth nikech somo ok improve gi higa.
kaka imedo bedo ng'ama duong' ok ni sombi bedo maber nikech somo ipuonjo kapod itin. Lakini George ere kaka wanyalo reso okang' ma kamano nikech koro kilogram na digni e migawo sekta mano mochung' ne weche mag somo mana ka nyiso wacho motelo dibed ni ka nyathi dhi e skul odhi mar mondo mi oyud puonjruok koso dhi adhiya nikech wantiere koda lek mano mar 100% transition ma bende mosenindo Magoha mane jatend migawo mochung' ne weche mag somo nokele pacho kae manyiso ni onge nuo klas koro kata bed ni riek kata bed ni koro klas utami in dhi adhiya dibed ni momiyo ni koro waneno nonro report makama kaka yango. Abro mano penjo maber to abro yiengora e weche mosetimore e pinje mamoko machal kodwa mar Kenya. Wang'e ne wach Brazil higni 10 mokalo ne nitie sijui aparo ni ne namba 70 gi wiye e weche mag somo, particularly dhier mar somo ni ok somo in general, dhier mar somo ma jaiga 10 okia somo ni ne rach kabisa e piny mar Brazil. Gima ne gitimo ne en ma mokwongo response mokwongo mar sirikal ka sirikal e piny mangima osebedo ni ka wayudo ni nyithindo ok som at the right level to wamedo budget. Yejo neno ka wamedo budget mochopo bilion 700 manyiche wawacho ka chieng' cha. Mano diro pesa ne problem, throwing money at a problem. To ma ok en problem ma pesa, ma en problem ma puonj. To puonj tek sana puonjo nyathi mondo nyathi osom. An asomo degree ma puonj. Anyalo puonjo agriculture, to anyalo puonjo biology. Asomo Egerton ka. Jo class 1 tie nyalo wacho ni. Nisomo kodgi. Nasomo kodgi. To ne ok puonja kaka ipuonjo somo. Manyiso ni joma ne an go e class te. Ne wan ji 189 e class no. Onge ng'ama ong'e puonjo nyathi timo somo. Puonjo nyathi somo isomo e iluongo ni P1. No, P1. Mano kor ma jopuonj kaka tiegruok. Tiegruok mar japuonj mar P1 ema puonjo kaka ipuonjo somo. Maka poni koro in fact analuoro japuonj ma puonjo somo. Nikech kata ka bet kimiya nyathina iduoko na nyathina ni nyathini ni chandore koro konye kaka isomo to kanya konye. Koro gima onego bed ni watim ni wajiwo tiegruok mar puonjo japuonj ma puonjo somo. Mano step number 1. Mar ariyo en problem moko nya tieko nikech dhano onyuol mopogore. Nitiere kitomo ka endi gimiluongo ni learning difference manyiso ni nitiere spectrum manyiso kaka nyithindo puonjore. Nitie nyithindo ma yom e somo to nitie nyithindo ma puonjore mopogore. Adwa miyi example achiel. Ndalo mane kane ane class adi kana adonjo skul e class 1 an ok asomo nursery. Awuok dala tarie class 1. Na yudo kijana moro e class 1 nobet ga piny modol tiende ni to tar ng'e ni joka no tek to tar modol tiende ni ok anyal luongo nyinge nikech ok oyiena ni mondo ago story. To class no ema nawe class 1 kwa chopo class 2 ene class 1 kwa chopo class 3 ene class 1 kwa chopo class 4 ene class 1. Odonwa. Yes. To generally wan neno ni ng'ama ofuo kata japuonj jopuonje mane ne bet kode mane otemo puonje ne neno ni en ng'ama ofuo. To ok ofuo en mana niya ne en gi problem masani kaka nasebedo japuonj modhi e tiegruok nafwenyo ni wuocha ne en gi problem mar dyslexia. Dyslexia en ng'ama somo e yo mopogore. Kotemo somo to oneno ka letters gi ringo ni manyiso ni en onyalo bedo a good artist kata onyalo bedo ng'ama solve a very high level problem solver. Mano bende problem ma nonro yudo niya ji dhano 25 kuom nyithindo 25 kuom nyithindo 100 monyuol nyalo bedo gi sida mar somo aina no. Kapo ni japuonj odonjo e class
ka ok ong'eyo ni masida modhi romogo, pare ni nyathini dhi bedo nade. Ka nyisi ni dhano 25 kuom dhano 100, manyiso ni en 1 kuom 4. Manyiso ni nyithindogi nitiere klas ka klas. E Kenya ka onge klas ma onge ng'ama somo chano. Mogik, nitiere gima ne World Bank kaluwore gi nonro mar World Bank no, jokanyo jomong'eyo wach mar somo maberno no recommend ni mondo wabed gi gima iluongo ni catch-up programs. To catch-up program ok en tuition. Gima chando waga ahinya e skunde en ni ka oluonga e skul manyisa ni nyathini ni onego bed ni timone catch-up, sombe chandowa, en be sombe chande, to wawe ni nyathini onego timne ang'o? Tuition. Koro wadwaro japuonj tuition oketo nyathi piny gi drilling mar yudo maximum malo. To gima nyaka ing'es, Sharon, ni ka ok inyal somo to yori mar puonjruok odinore nikech ok inyal puonjori kwano, ok inyal puonjori English, ok inyal puonjori geography. Gigi nikech daraja magoli e mudho kakeli e ler en somo. Kamiyo tasni to Kenya equalizer society. Kamiyo tasni manyisi ni soma ne gima ndiko ka to Kenya some. Manyiso ni ok inyal duoko penjo mapenji ka. Ok inyal. Koro kata rembe ok inyal rem. Gima wacho no is very important. Como nenya daro mar mondo mi make gi kanyo George nikech aneno ka dakika 30 oskadho tok sang'wen ne gwino ka yo matinya korum gajwang. Aneno ote magi to bende George kon waseduogo bang' yweyo ni wacho ni in nok somo somb nasari. Ting'eni nonro Musa bagolo ni bende wacho ni atamalo 30 iwacho ni thoth jopuonjre mok tim maber e klase manyime. Ok ni achiel kuomgi gin jopuonjre mane ok okale nasari. Koro duto te wadhi bedo kwatwake bang' yo matinya korum gajwang. Kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Pay and we'll handle the rest. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro Gajwang' e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Gajwang' akelo ni mana yani ngeni
mpaka gi wasanii. Ticha Ng'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, Nyakura Magojong Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ne kon Ngojong machiegni kendo kang mar ariyo meno kang mogik kapok oromo saa 5 mar onyango ka bende pod odhi nyime gi thor wach marwa okinyi ma kawuono. Dibed ni som Kenya weth nitiere mo kuom ote 2-3 mabiro mar mondo mi asomo bang'e nyakor Ngojong wabiro bedo kwa dhi nyime gi thor wach marwa. Nancy Pitt ndike kanyo gi Dholiech wacho ni learners are very reluctant and they do not bother working extra harder since it's 100% transition. Eventually, whether you are strong or weak, both have chances as compared to 844, which was quite productive. Dibedi watch mar average, above average. Ekin mamoko, mabena nokinde ka report card. Dorina Sombo, eventually mana dear, nitire nyaka ja grade 9, makia somo. Amos Mbago, eventually no kintire at the river. Eventually Sharon, somo makawuon na piny Kenya. Jongeyo kod jo pesa, no seka tochon. Wan mago gik mawakia. Aya, angeni George biro bedo ka duoko moko kuom ote mabende ioro. Aparo ni George kidhi nyime, imeda nina nyaka gi report mano mar Osawa, mabende noyango ni nyithindo mabende pok odhi kata okadho skunde mago mag Nasar. Bende miwacho ni yudo pek mano mar somo, mane klase mamoko. Awinjo ka jo winjo contribute maber. To wachak gi report ma wacho ni nyithindo machandore mogik madhier mar somo mako gin nyithindo ma ok otimo preschool. Koro mano en gima dier. Ojiwo wach mane watimo kane wabet piny ma warango nonro mopogore opogore manosetim kochakore higa mar 1980 nyaka 2020 ma ne kar loso somo weche somo ma iluongo ni KICD koriwore gi Ministry mar Education, migawo mar Education nobiro kanyakla ma oloko yor somo masani koro iluonge ni CBE, Competency Based Education. Kama ne osoe PP1 gi PP2. PP1 gi PP2 en school to en preschool. En preschool manyiso ni ne waneno ni nyathi onego juki, onego chak romo gi weche mag somo ka en ja higni 4. Kobudho mokalo kanyo ma initere ka en ja higni 5, 6 kata 7, nikech ang'eni nitiere kuonde man chandruok nitie ma nyithindo donjo e skul ka koro gise niang' malach nyaka ang' somo chandi. To nyathi ma obedo gi chandruok ainano en odhi skul ka ji nosedhi nyaka ang' odong' chien. Maka mana kaponi en nyathi monyuol gi wich mabith nikech nitie joma wigi bith ma nyalo biro kata skul to rio klas 1 kata klas 2
to be obiro mana catch up maber mochop kuma jintie, lakini thoth nyithindo to ok bi catch up. Koro jiwo wach manyalo chiwo ne jonyuol man gi nyithindo en ni iter nyathini e skul ka en higa 4. Mano biro konyo nyathino moloyo. Mar ariyo, to bende nitie pesa ma wawito kuom nyithindo ma ok nyal somo ka en higa 10 gi. Oyo pesa ma wawito onge, nikech nyathi ka nyathi nigi right mar donjo e skul ka en higa 4. Musom nono, mano e kaka chike ma Kenya ka wacho. Koro kwa kao pesa bwa keto, to kae to watimo nonro mwayudo ni nyithinda 3 kuom nyithinda 10 ma higa 10 ok nyal somo. Kik wabed gi yungni mar chuny. Tadwa ni mondo watim comparison. Ka 2019 ne en 51%, nyithinda 5 kuom nyithinda 10. Sani osesudo ochopo nyithinda 3 kuom nyithinda 10. Adek thoth to tin ne 5, manyiso ni nitie progress matimore. Otimore mos. Nitiere kaka wasepuonjore from the past, manitie gik ma wasetimo. In fact, a conference ma 2002 mar learning poverty mane obedo Dubai, no bedo reported ni e Africa ka Kenya timo maber mogik, nikech Kenya oketo programs mag somo e skunde ma include nyithindo te. Inclusion no emomiyo gino chopo 3 kuom 10. Dine bed ni onge mano, to dino kwame post COVID figures mane wacho ni nyithinda 7 kuom nyithinda 10 cannot read at age level. Kamano. Manyiso ni kinthuolo mabiro nyalo neno kapo nono ni dongruok nyalo bedo. Kwan mar 3 kuom 10 nyalo kuma dok chien 1 kuom 10 e kind mamoko. An gi geno no. To en geno monego jiw gi paro motegno to gi tich moriere wang' achiel. Kata pinje man gi mewo kaka America, kaka Netherlands, kaka UK, pod experience learning poverty. Learning poverty is a global problem. Koro, gima wanyalo bedogo en ni ka wamedo keto pesa maber tiego jopuonj mapuonjo somo, kaito wakao pesa waketo e kelo nyithindo te e skul, manyiso ni nyathi ka nyathi nigi an equal chance mar somo. Kaka nyathi somo iluongo nang'o, Suguta mar e kaka nyathi somo Katolo, to e kaka nyathi somo Imbo Usenge, to e kaka waket level playing ground, to wabiro neno ka namba no dok piny. To ko bi dok piny bo bed 0, nikech learning poverty gintie gik mang'eny ma contribute, moko are beyond human. Yeah. Koro onyalo chopo 2 kuom 10, 1 kuom 10, to ok wanyal tieke morum te. Kamano. To bende kata mana kwa dhi nyime gi nonro ma kamano, nonro no bende no yango fundi mopogore opogore. Nonro no bende George yango ni atamalo 35 mago mag skunde sekondar madundo kata mana junior secondary schools kaka iluongo gi dho ngere, onge kata mana japuonj achiel mapuonjo kwano kod science. Ranyisi koro ni somo mag kwano kod science ipuonjo gi jopuonj moko lony e pauno. Dene no kantiere shida kama mano to e kama wasechope. To ing'eni mondo mi ithiedh tuo moseywayi nyaka i acknowledge ni tuo no tuoyi. Koro kanyo to wasechope. To gima wanyalo timo kana bed gi thuolo mar rieyo somb Kenya ka en long term, lakini gima nanyalo chakogo en ni anyalo tieko wach mar jomowuok e form 4 donjo e colleges to be teachers, nikech ja form 4 ok oikore. Ikruok mar bedo japuonj ja form 4 ok oikore, nikech oonge gi tiegruok e subject matter. Ok onyal puonjo biology nikech nyocha ke puonje biology. Koro gima anyalo timo
to e gima advice jowa ni mondo tim waparane kaka wanyalo wacho ni dhi som mondi yud degree kata yud diploma kiseyudo kidhi e teaching training college kikiwuoga school tidhi puonjo. Yes, manyiso ni idhi e teaching training college ka isepuonjori biology, isepuonjori kwano, isepuonjori English, ma in gi degree, in gi otas, manyiso ni maendi to nigi lony English literature. Koro wapuonje puonjo English literature. Iwinjo wachni. Mane gima osetimore e pinje ma ineno dhi maber gi wachni. Bende biro miyowa thuolo mar improve learning e kidienje mamalo kaka mbalariany, kaka colleges. Ingani college gi university joma puonjo kuro gin jopuonje. To kipuonjo ng'ato to ok in japuonj. Manyiso ni ipuonjo content kende, experience ma ng'ato nego bedgo, mabed gi miyumo mar somo onge. Ini donjo anyalo paro nitiere kane ane university wasomo some agronomy unit. Nitiere japuonj mane puonjo ne en gi doctor PhD. No donjo to en gi notes. To somo to andiko. To kotieko somo to dhi. Udhi som kendo. Koro ing'eni notes gi to sani ok inyal somo gi. Nikech anyalo dhi mai apenj chat GTP. Ni wachna ni agronomy en ang'o to kelo na tasomo ke kendo manyiso ni koro ng'ado koro ema nyiso ni kata ka ng'ato osomo nyaka PhD to dhi e teacher training college mondo puonjre kaka ipuonjo mondo eko donje classroom opuonj japuonj. To kiyudo ka joma puonjo japuonj en pok no donje college ma puonjo don koro mano japuonj tiende otur. Manyiso koro ni chat GPT gi AI ni koro nyalo thiro koro mno kenge mag somo. Nyalo nikech nitiere chat GPT chalo gi japuonj ma puonjo to onge gi tiegruok mar puonjo. Omiyi content manyiso ni koro odich gi wi dendi te oweyo. Koro ma an anyalo jiwo ni ka wadwani mondo wawuog e bur ma wantie ni to walok kaka watiego jopuonjre ma puonjo nyithindo somo. Particularly loko gi nade walok kaka wanyalo puonjo manyiso ni nyaka wami japuonj at least higni 2 mopuonjore kaka ipuonjo. Ok ni oriek okalo en number 1 kata oyudo ja ni nyalo bedo japuonj. Waso e teacher training college to wuok kuro ka pod oyomyom. To adier man go en ni training mar P1 an gi osiepeda ma wapuonjogo mane otimo P1 bende gine mane giduok gi jola ka wuok e university ta donje diergi ta wuok gi mentality mar university ni an adwa puonjo subject eko keta penjo nyisa ni wuoyi matin bed mos ka ndio puonje subject ka ipuonjo nyithindo. Puonjo nyathi opogore gi puonjo subject. Koro nyaka ibed piny ni puonjri kaka ipuonjo nyathi. Winjo mano? Mana kamano jang'ini wadhi kwa tieko. Wach machielo ma bende naneno ka report ni bende ogolo wacho ni moko kuom gig bende en ni oriwo nok. Wacho ni moko kuom rema ma bende nogolo report nyaka kuom jong oriwo nok mano mar jopuonj kuonde losruok mago chopi ka bende thoth jopuonjre bende wasewacho ni moko kalo nursery bende mayudo pek makamagi. Koro wach mar nok mag jopuonj nikech ang'eni kinde ka kinde mano bende e wach ma bende jabedo pek e migawo mochung' weche mag somo kae kaka nok ma jopuonj nyalo tim mano ratio of teachers to children. Wacho ni kwan mag nyithindo mantiere e skunde osebedo ga mang'eny kaluwore kod 100% transition. Aparo ni walose mano bang'e gi wach ni mogik watieko. Erokamano ahinya Sharon. Ayudo ka nonro mar Usawa gi Zizi Afrika ni ondimo weche gi maber kabisa. Kendo ok aneno mibadhi moro kata ka ok anyalo wacho ni nitie kaka gio e chumbi. Chumbi otuon maber. Japuonj ma puonjo primary
public school to tin nikech kaka joma tero nyithindgi e private school ibiro yudo ka japuonj e klas nigi nyithindo 20 ka ng'eny to 25 to public school nyathi nitiere mochopo 100 nyathi nitie 100 mobet e duond japuonj achiel to dwa puonjo somo en gima ipuonjo individually somo gi ndiko nyaka ang' idhi ir nyathi mimak lwete minyise ni gini ndiko kama to en japuonj mane man gi super powers mag puonjo nyithindo 100 somo gi ndiko ibiro yudo ka nyacha naneno ka Usawa wacho ni ne gidhi e gweng' ka gweng' motergi e udi ka udi ne gidhi e udi moloyo 100,000 e Kenya ka ka gimakore gi chife moterogi magineno gi wang'gi iyudo ka thoth kama ne sidani onene ne en joma odhier joma nie kor gwenge maboyo joma nie slum to oonge skunde ma private nikech japuonj mantie private iyudo ka opog nyithindo japuonj achiel omi maybe nyithindo 10 ka ng'eny to nyithindo 25 koro gima wanyalo timo ma bende long term ok en gima nyalo bedo fixed ka fast food en ni japuonj ni oko ka mapok ondiki mang'eny nyeche naneno koket pesa indiko jopuonj to mano pod ok nyaromo sirikal wajiwre ajiwa mos wajolre ajola ma ensure ni japuonj ni e classroom ma teacher to learner ratio or reduce mano nyaka watim mana re skunde mag piny owacho yes. Private chal ka gima koro loyo piny owacho skunde mag oloyo mabor an tiere skunde madhiye magoye mbaka gi jopuonj kaka skul ma iluongo ni Regis Runda maloka osiepna moro e headmaster makuro ajadhi galime kuro en skul miwe ni university en skul primary koro kane wanyalo kelo skunde ma wakel gi level moro makata wanyalo neno ni en skul nitie skunde moko makineno anyalo miyi ranyisi kaka skul moro mane Eriko Mondi dhi gero Turkana kae to jo Turkana mukocha inyalo pare ni nyathino ang' nopuonjre somo sadi in fact in that group inyalo yudo ni kaka ne maybe gin nyithindo 50 inyalo yudo nyithindo 5 kende mong'e somo gin gi disadvantage koro wa focus kaka somo as a public good and gima bedo provided by the government koro sirikal oteri jopuonj motiegi ok japuonj mo volunteer otiege en gi degree ong'e puonjo somo an kik tera nikech an akia puonjo somo mar ariyo wacho ni choche ma nyithindo dhi e beonge mato en gima lit kendo en gir wich kuot bende kata mna kilose mano bende waseneno skunde ma bende chope kuonde losruok osesienyore moinyo nyithindo ndalo moko nadhi e skundwa ma kor gweng'wa ne an patron mar skul Ayogo primary nadhi maneno cho chunya noling'ore e iya mawacho ni ama nyathi ng'ato dhiye to samoro dhi gi tiende nono to kata kokier bolutore nyathi ok nyal yudi koro kane wanyalo bedo joma beyo adier ber imanyo ber ok nyuol go ji wabed joma beyo watem keto pesa e gero ne nyithindo matindo cho nyithindo matindo nyathi matin nyathi ma 4 years 5 6 mokala par nyalo nyagore lakini matindo to nego bedni wagero negi choche naneno ka iluongo ni principal secretary ma education owacho ni giketo pesa mar gero facilities gi in the next 3 months wang jadiemre waket wang'wa wang'i anene report nikech Usawa timo nonro ni
higa ka higa. Wang'e ni report ma higa mabiro biro wuok nang'o. Wan gi geno. Wan an awuok e skul moro ni ka glass ni nus to ok wawacho ni en half empty, wawacho ni en half full. I'm pessimist and I'm optimist. Yes. Ang'eyo ni gik moko biro timore maber. Mara en jiwo jonyuol ni nyaka uket skul machiegni. Kamitere nyathini, nyathini dhi e skul, nyaka ichopine. Nyaka ichopine learning environment. Japuonj nigi nyithindo adi, nyaka ing'e. Nyathini bede kom machal. Nyathini bede kom mane. Kom mane gi tiende adek. Samoro ineno ka nyathi dhi skul to duogo gi sirwaru mapiere oyiech. Koro iketo nyathini kare obete musmal. Ma kochung'ni to oyuyo. Wach malich ahinya. Joji, erokamano ahinya. Gin marani mane wachni mogik. Wachna mogik podi. Miya thuolo wachna mogik. Wachni mogik e bwo dakika achiel. Koro aduoko ni erokamano kuom kelaka mondo mi wagom mbaka ni. Gik ma wacho kagi gitin. E wach somo ka weche ng'eny. Nitie gik maduoko somo chien mang'eny. To aneno ka thoth Kenya sani gineno ni sida mora ma wan go en sida mar sirikal. Sorry. Aya, mana kitieko Joji, koro idwa riembwa ka koro. Koro, sida ma wan go ok en sida mar sirikal. Sida ma wan go en ni joma kama wabede ma omiwa tije mopogore opogore mwatimo. Pok watimo maber. Koro dhano ochimre gi tich chir. Tich momiyi, tiye maber mondo iduok report maber ne ng'ama nomigo. Erokamano. Erokamano ahinya Joji, agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono, mano mar mondo mi wanon somo mano mar piny Kenya. Geno mara ni bang' nonro ma kama report kosegol nyaka rom Gajwang' to migawo mochung' ne weche mago mag somo gino kenge mage ma bende ne kawo bang' ka bende nosechiw report ma kama nanno ka migawo mar somo kokalo kuom jagoro mongirore migawo no mano Julius Bitok nyaka rom Gajwang' bende noyango ni gitemo ahinya mano mar ndiko jopuonj kare ma bende nitiere Jakorom Gajwang' gidwaro mar mondo midina. Kata kamano bende wang'e ni kotenre kod kuonde losruok ma bende ok osebedo makare e sikunde mathoth. Okang' ma bende waseneno kod mana ka nyithindo mamoko oselalo ngimagi. Machiegni eri waneno skul mantiere gwenge mago mag Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Skul ma kamano na nyinge Angels Primary ma bende nitiere jopuonjore adek ma bende nolalo ngimagi e cho. Skul mar Ramba mantiere kaunti ma Siaya nonno gima notimore mana sienyruok mano mar cho. Geno marwa ni okenge ma kamago ibro bed ka iloso e yo makare. Kok kamano yena mar mondo miategi kanya Korom Gajwang' kiny bende odiochieng' chenro wachako sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ng'auri timo sane.